mane Doho kanyo lakini koro wadhi Kisumu. Kuma Doho ma Kisumu kokalo kuom jang'ad bura Stephen Radido owito oko yiero mar jokanyo mag board matayo chenro mag boma ma Kisumu kaluwore ni ne otime ataro mar chik. Board no moting'o Elijah Adul, Rose Anyango, Kinda Knight, Abdul Rafik, Rafael Kapio kod Alex Chengo kaka jokanyo mage nong'adnegi ni oketgi e tok chik. Burano ne ochwale Doho kod okil Joshua Nyamori mabende ne orwako ng'etono. City Board emochung'ne weche mag tayo boma ma Kisumu kendo maneja mar boma no en Wanabala Wanga kendo jagoro mar board no bende. Obedo entered nyoro ma court nyowacho ni decision mane governor otimo koluwore gi chik, koluwore gi katiba kendo koluwore gi Urban Areas and Cities Act, court nyoketho mo order ni mondo ochak process mar recruitment mag City Board again. And then court nyowacho ni case no bro bedo mention bang' dweche 6 mondo kotong'e kabe county government oluwo gima court ne wacho. Ne wabire court nikech county government of Kisumu osebedo gi tabia kata tim mar timo gik moko mopogore gi kaka chik dwaro gi kaka katiba dwaro, and without caring ni jopiny dwaro nang'o. And therefore wadwa ni mondo en kaeji jo Kisumu ni one process mar county government mar yiero City Board no jopiny koro ka oseket advertisement mang'eny, jo stakeholders ma Kisumu nego apply mondo wa make sure ni ji mang'eny o apply, and then wa monitor the process to make sure ni jogo bedo